En seneta moyier e kaunti ma Busia. Okiya Omtata bende nochwalo buche mathoth e nyim doho mar Supreme odiochieng' manyoro. Iwinja maber? Awinji makare, dhi adhiya nyime. Awacho ni koluwo constitution marwa wacho article 81 kata 81 wacho ni elections ka elections osetim, gin elections ma ka ing'iyo to mokwongo nyaka ing'e ni gin elections ma king'iyo figures gi to ok nyaka irwak angolo mi determine ni ma en 76 koso 66. En election ma verifiable, kisungu wacho ni verifiable kendo clear. To gima Omutata wacho ni king'iyo elections manyocha otim ma be jo Azimio paragraph 44 petition margi, gin gi bwana moro kanyo miluongo ni Edgar Otumba otimo analysis moyudo ni onge ng'ama noyudo 50 atamalo kimedo gachiel e wiye ma katiba wacho ni gima kamano ema onego timore. To kaka bwana Miya osewacho, 2013 Supreme Court nowacho ni rejected votes kata votes mokethore ok ket e tally miyudgo percentage mar 50 plus 1, gin gibedo treated as rejected votes. To Supreme Court ing'e ni nitie gi powers mag gine, gimoro waluongo ga ni gi kisungu ni powers to revisit. Ginyalo dok ma gicheck ni ing'e ni decision mane watimo ni ne ok watimo maber. Mano Supreme Court mang'eny osetimo, kata mane Supreme Court ne pok obiro, Court of Appeal ne seche moko reverse ga decisions moko mane gi gine chon. To gima anyalo wacho ni ing'e ni ma en yo mariek ahinya, nikech ka gino osekete e petition mar Azimio, Omutata be okete e petition mare, mano matiende ni miyo Supreme Court thuolo mar lose gini kaka subject moro makende, ok riwe gi weche moko. Kendo koro giwacho gi kaka kisungu wacho ni point of law, koro ginyalo determine gini e yore mok giriwo gi moko. Maparo ni mano en gima duong' ahinya. To Okiya Omtata be owacho ni nitie kuonde moko ma kweno ne ok otimore maber. Be owacho ni nitie figures moko.